Nyakoram gajwang dakika na paga uchiel tok sadek mar okinyi. Kamora mora mintiere harwaki ni machiegni chendo mar mbako romo. An kamar michal mar fuambo bange nyawadwa Joyce Oduor biro bedo kadonjo hetwake chenro mano mar mbako romo. Chal mag fuambo gin weche mwaluoni duto te mabendi biro bedo kiyudo e weche magwa manyien. Wachaka na gilimbe mano mar jatend piny Kenya mabende pod otimo e kaunti mano ma Nakuru. Odiochieng' ma kawuono kentiere e kaunti mano ma Nakuru, jatend piny Kenya William Ruto biro bedo kayango chenro mopogore e subtal mano mar Nakuru level 6 kata Nakuru PGH. Kano chopo sani nochni kar saa 3 mar okinyi, chenro bende pod waluwo nyaka sani. Obiro bedo koyango machine manyien mano mar CT scan. Bang'e kowuok kanyo obiro bedo kodhi Kiratina. Kama bende obiro bedo kayaw school mano mar Susan Kihika Primary and Junior Secondary School. Bang' mano Nyakoram gajwang nitiere koda chenro mopogore e kaunti mano ma Nakuru. E gwenge mago mag pipeline e kaunti ma Nakuru bende obiro bedo koyango udi manengogi ogonyore. Bang' mano obiro bedo kodhi e gwenge mong'ere kaka Kiptangwanyi, kama bende obiro bedo kochiwo obok mago mag lo ne oganda makono. Bang'e Nyakoram gajwang obiro bedo kochiko limbe mare mano mar ndalo adek mabende osebedo kotimo e kaunti ma Nakuru, ka bende obiro bedo e gwenge mago mag Naivasha. E gwenge mag Naivasha kochiko limbe mare Nyakoram gajwang obiro bedo koyango gedo mago mag apaya mag e gwenge mag Naivasha e kaunti mano ma Nakuru. Wantiere gi jofwambo mago e kaunti ma Nakuru mabende biro bedo kaluonwa chal mar wach makama odiochieng' makawuono. Kopogore gi mano bende kik wiwa wil gi penj mabende nochako jumani mano mar KPSEA gi KJSEA. Kata kamano penj mar KPSEA mago ne nyithindo matimo penj mar grade 6 mabende chano dhi e grade mar 7 mano higa manyien. Penj mar KPSEA rumo ayanga odiochieng' makawuono. Odiochieng' makawuono ka penj makamano rumo, par ni penj makamano nochako chieng' tarik 27 mano chieng' wuok tich mano mar jumani. Kawuono en chieng' tarik 29 penj mar KPSEA rumo. Kata kamano penj mar KJSEA mabende nochako chieng' wuok tich mano mar juma Nyakoram gajwang biro bedo ka rumo juma mabiro mano chieng' tarik 3 mano mar dwe mar 11 mano mar higani. Par ni KJSEA en penj mar junior school ne jopuonjre mantiere grade 9 matimo penj gi sani. Next year kata na higa mabiro gibiro bedo e senior school e grade mano mar 10. Ne jopuonjre mago mag KPSEA mabende tieko penjgi odiochieng' makawuono, manyiso ni chakre higa mabiro Nyakoram gajwang gibiro bedo e junior school, koro gitieko primary school margi mano e higani. Koro ne candidates duto mabende timo penj ne jopuonjre mago mag KPSEA kanyakla kod KJSEA gi mago mag KCSE mabende nochako penj margi juma mokalo mano chieng' tarik 2 juma mokalo. Chieng' tich 2 juma mokalo bende success in your examinations. Par ni penj mago mag mendiko nikech sani wang'eni gin oral gi practicals ema bende osebedo kadhi mbele mago mag KCSE. Kata kamano penj mendiko Nyakoram gajwang mag KCSE to biro bedo kachako chieng' tarik 3 mano mar dwe mar 11 mano juma mabiro. Kopogore gi mano weche mamoko matimore e gwenge magwa Nyakoram gajwang e kaunti ma Mombasa, odiochieng' ma kawuono jafwambo marwa George Aoko luonwa masira mabende notimore e kaunti mano ma Mombasa. Inyalo paro masira mabende notimore mano mar yie e kinde mabende nitiere rawere mana timo piem mano mar yie mano e gwenge mag Chuda e kaunti mano ma Mombasa. Odiochieng' ma kawuono ne anyuola mabende nolalo nyithindgi e tho bang' kana yie makamano nopodho e pi. Obiro bedo koluonwa chal mag familia makamano nikech nyithindo makamano Nyakoram gajwang nosetim nonro mag ringre margi kendo noyud ringre margi mabende notho e pi. Mago nyithindo 3. Par ni yie makamano kanonimo ji 22 ne nitiere yie makamano 19 noresi. Kata kamano 3 kuomgi to ne owito ngimagi. Odiochieng' ma kawuono George Aoko biro bedo kalimo familia makamago mar ng'eyo chala mano mar masira bang' yie. Kopogore gi mano e kaunti mano ma Migori bende wantiere gi jafwambo marwa George Juma. E kaunti ma Migori biro bedo koluonwa chala mano mar ohala mano mar rech. Ahinya jolupo e kaunti mano ma Migori ywak kaluwore koda nengo mamalo mago mag chiemb rech. Ne rech mabende osebedo kipidho e cages, mago rech mabende ipidho e cages e nam. Ywak osebedo kaluwore koda chiemb rech mabende iwacho kanyo ni nengone nitiere malo. Koro biro bedo kowinjo ni jogo mabende nitiere ohala maket kod mano ywak margi en ang'o ahinya e kaunti mano ma Migori. Yiena mar mondo mi atiek Nyakoram gajwang gi yiero mabende dhi mbele odiochieng' ma kawuono e piny
piny mano mar Tanzania. Okinyi ma kawuono Nyakorom Gajwang', jodak kanyakla kod joyiero mago mantiere piny Tanzania nomondo kendo gidhi e debe mano mar dhi yiero maduong'. Kata kamano piny ma bende pod nitiere ni dibed ni Samia Suluhu en kende mochung' e debe koso dibed nang'o. Kaluwore ni kweth mapingo piny mano mar Tanzania Nyakorom Gajwang' e okenge mopogore opogore osebed ka idino negi. Nyaka sani wang'e ni jatend kweth mapingo piny owacho ma Tanzania ma bende osebede chama mano mar Chadema. Gisani osegeng'ne e od ang'ech. Nodonjne koda ketho mano mar treason mar balo kod piny mano mar Tanzania. Nyaka sani kata ne jo Chadema onge ng'at moyiene mano mar chung' kod otiko makamano e yiero mano mar lemo mano mar jatend piny mano mar Tanzania. Kata mana jotend kweth mamoko mago chama kata mana duond buche mosebedo ka pingo piny mano mar Tanzania. Bende chal ka gima koro ok osebedo ne gima yot. Kata kamano wanyalo paro Samia Suluhu ma bende ne en jalup John Pombe Magufuli nodonje telo Nyakorom Gajwang' kaka jatend piny mano mar Tanzania bang' tho mar John Pombe Magufuli ka ben nyalo paro nong'ielo rengo kanye dwe mar adek higa mar 2021. Kata kamano odiochieng' ma kawuono bende obiro bedo kwago durbina kaka yiero e piny mar Tanzania ibiro bed ka ibago. Parni Samia Suluhu chung' e koma kama kapo nono yiere mano mar bedo jatend piny obiro bedo jatend piny mokwongo e piny Tanzania ma bende koro ibiro bed ka yiero mamiyo. Kok Nyakorom Gajwang' wamake gi kanyo weche mamoko ma bende biro bedo katimore obed matimore pacho ka matimore pinje maoko wan wang'i kendo wan iti ka gitimore ibiro bedo mana kiyudo gi e Ramogi TV motimore kapok oromo saa 5 mar onyango. Nyawado Joyce Oduor biro bedo kata yie twak e chenro mar Mbako Romo obiro bedo kokawgi achiel kachiel. Akayo matin welo mag Joyce bendo stope studio nyinga Sharon Ngao.